ng'anyo mane otimno ne odonjruok go gi moko kuom josiasa maketo piny owacho tesre moko ni oponde tok rowere mag Gen Z ka gin kod dwaro mar kelo tulo e piny Kenya kod golo e loch jatend piny Kenya William Ruto. Jatend migao no koni kit tulo kod kethruok ma mwandu mane one e boma ma Nairobi kod gwenge mamoko e pacho ka nyiso ni nitie josiasa moko mane kod lwedo e ng'anyo ma kamano nikech ok gidwar ber ne jatend piny Kenya William Ruto kod piny owacho mare. Mbadi mane lose kanisa mar Adwen Mamagunga kar chieng' od bura ma Suba South wacho ni gisani onge gima lich ahinya mane nyalo miyo ng'anyo mane kelo kethruok mag mwandu timre e pacho ka. Ng'anyo mwaketo sufuria chewiwa wase ng'anyo ma ringe street gi uniform koso ne ok onena onge kuma ne wasechike police station wadhi kawe bon. Neno timbe aina go mago jo maundu mago jo madwa loko loch. That is the plain truth. So kik ng'ato wuondu en ang'o ma sani timore Kenya ka maliche ruok mane pok otimore. Gima duong' ma pok notimore ni ng'ato nono ni e telo ma jomoko ok dwar. Gidwaro ni telo sikutegi. What happened in Nairobi on 25th on Wednesday and happened in some towns in Kenya was clearly not a Gen Z revolution, not a Gen Z agitation, but rather clear ethnic mobilization. For the first time, the only place where mammoth crowd was witnessed was along Thika Road. And we know why. Another place was Kitengela, the outskirts of Nairobi. We know why. Then you hear of Nyeri, Olkalau, Nyaururu, Kiambu. And then to make it worse, people attack police stations. Because a country that does not respect security organs is destined to anarchy and destruction. Mokum jodolo mag din roho e kaunti ma Migori okwero rowere mondo thegre kod josiasa